Piny Kenya William Ruto kone jonyuol mondo mi okaw ting' mar puonjo nyithindgi ni mar ma ok oyudo puonj mar jonyuol to biro rado gi obila kaponi gidhi ataro gi chik kata rocho kwe. Ruto loso Machakos kama otielo ni kanisa kod jonyuol dhi konyo rieyo kido makare kendo josiasa koro ok noyud fuok mar tiyo marach kod joma tindo e siayo tulo e pacho kae. Walter Nyabaga ntiere kod ler. Nyithimo ok opuonj kod jonyuol piny punje. Magi gin weche jatend piny William Ruto e kida lamba ne obagi kanisa mar AICC bade mabomani e kaunti ma Machakos. E kama jatend piny William Ruto okone jonyuol mondo orie nyithindgi makare, nono to obila biro rakore kodgi nimar obila omi tiegruok mar rakore kod jonjore matama to ok puonjo nyithindo mobalo kod timbe magalagala. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Ruto mosebedo kayudo kwet kawuok kuom rowere e koro dwaro ni mondo jonyuol kod kanisa obed ka rieyo joma tindo nimar kanyo biro dino fuok ma josiasa nyalo yudo e ka gisia rowere ni chuogo tulo e kod ketho mwandu e kaka mane oneno e kinde ng'anyo mokalo. Wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. Ukoni jo Kenya mathoth moting'o nyaka jodolo, josiasa osebedo ka seni ne ochiwo singo bora motame chopo kare. Ruto okoni jogo biro bedo kod buok mokalo nimar singo ne nyako chop kare kapok owuok apisi. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Sindio? Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over-promising. We are raising our ambition as a nation. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Kuna askofu moja alinitembelea akaniambia, unajua sasa, pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe. So, ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. Jatend piny odok ne sirikande mokoni osegoyo okang' malach e bero chumi, chuogo tije ne ojende to kod chwalo dongruok mag okumba mar thieth mar SHA, ute ma nengogi ogonyore e keyo stima to kod neno ni onge tunge ma Kenya mowe chien e dongruok. Our economy is growing and the numbers speak for it. And SHA is going to transform our health provision as I committed. Walter Nyabaga, Ramogi TV.